Katito ni kanyo joyalo yale marach. Katito iko hapo. Koro aserito ng'ani. Ing'e ni ng'ani koro oluor nikech osewe gowi kae. Nyise ni isechulo ne koro bi. An ok ochuno ahero bi. Kok ing'e ni dhoda be aloro. Aloro nyaka dhoot mar balkon cha. Eh? Ma koro kodhi ok onyal donjo. Nono to dodhi okwalo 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 giga ka onge. Kifungu ni bende onge go. Naye onge go. Nicole man gi kifungu. Achiel. Aya, pod odong' ndalo mang'eny to pesa biro, eh? Odong' ndalo 10. Kind mari no. Kind mari no nyathi. Odong' ndalo 10 te. Ayok ni Samuel koyudo pesa ne no to go support ne. Nono to abiro nyi abiro riembe e oda nyise. Aya, mano we, we, we mondo amelde nondi gi nyinga. An ok abi chapo chapo ndi mara iriembe mara itime nade. Mama nyathini nyathini. Donge ibed ga abeda. Yeah. Nyathini en nyathini dak adaka. Nyathini nyathini mano msiki ma kata pek turi. An ikelona frape. Wamadh ndapa nyarwandega. Jogi okucho malich emomiyo gidhiga Afrika. Afrika kuna raha. Ha? Wazunga wazunga gi. Gikucho Giwuotho mana ka ginur ginur gikucho gikucho Kelane gikucho. jogi emoromo gi jochiende ma jogi. Kelane kaka gikucho. To dong' inenogi ka gikadho buchi kae. Eh, Gikucho life mani ka iwuok in mana restaurant. An aonge pesa nyawandiga. An ne, aonge to pesa. pesa mioro ne ji cha oromi. To Ok dong' ochuno ni nyaka aor ne ji pesa kata an tatuo. ato dang' aket mani pile Ah, pile. shit. Ineno okelna frappe kae. Iluongo ni milkshake. Yeah, hello. Mae dhako ma madinewa okelna frappe ka. Dhako ni ong'e ni an live eh. Dhako ni nyien. Ero ineno wandiga wuon ondi biro. Owadwa achiel kende wuoyi moting'o 10. Inyisa go omera. Ah, to wiye wiye nuksi kidogo. Mano Iko, babani. iko nuksi. To Samuel en babawa. Iko nuksi kidogo kwa hiyo ubongo yake. Aso koro wane wazunge mokucho malich gi. Ni kae kama mor gi nitie. En mana bet Eh, ma wan godo ni. en mana bet e restaurant. An ing'e ni kata adhi oda wamadh girani. An kata adhi oda adhi adhi winj neno filimbe ga. To Chris no to koro ni kure? Gochne. Ma iluongo ni Ajeni nyara, nyar Gochne Gemrae nasechuloni Nyakach. giri cha. Ah, wapenja ne dhakoni, wane apenja ne dhakoni. Wane apenj dhakoni. Hello. I'm fine, thank you. Apenja ne dhakoni ya. Wapenja ne dhakoni, ne da donjo gi kucho to koro. Apenja ne dhakoni. Inenogi, tijgi mana bet e restaurant. Wapenja ne dhakoni, chuora nigi gowi moro ka be ochul. Ero ayude ka. Si, si, Entschuldigung. Hallo. Meine Mann hat eine Rechnung hier für 5 Franken. Ist schon bezahlt. Tipptopp, danke, ist gut, danke, tschüss. Yes, I saw her once in the train. I think I saw her once in the Ah, you saw me once. Yeah, I saw you once in the train, yeah. Yes. It was a drunk. No, I'm not drinking alcohol. This is not alcohol, you see. They are drinking, not me. It's not bad to drink. No. But me, I don't have control. Eh, koro nyaka ilanda landa ni namer. Donge uneno ka wenu kongu go omera. Ah, inyalo. Eh, koro in ilanda mama ni irach kabisa. Ah, ok arach mama. Nawacho ni samoro nonwang'e kimer. Kata ka mer ang'o, ji te mer, kata magi madho wine utegi. Ji te mer, semi wine. Aya, kare kare osechul pes Chris. Wang'i potman wallet na omera. Kad wuoda ni ka. Koro an koro adhi adhi ng'iepo. Samuel koro adhi ng'iepo eh. Asemiyi pe pocket money ni. Good. Mama be. Auso koro an aweu koro unya chulo kendu. Auso bye uru.